Kawuok Migori to wadhi kaunti ma Libamba ma Homa Bay kama kaunti no ne oriwore gi counties mamoko e dhelo odiechieng' golo remo kata blood donor kama ne oyangore ni nok mar remo en gino ma pod okwako kaunti no kendo pek pod nitie e choko remo moromo manyalo konyo jogo mani kod dwaro mar remo. Kaunti ma Homa Bay yangore ni dwaro remo maromo pints 11,400 higa ka higa mar konyo jogo manigi dwaro mar remo e ute thieth. Kamano pod ni piny nikech choko mana remo maromo 6,400 higa ka higa. Kaunti ma Homa Bay omakore gi riwruok ma ok mar piny owacho mar MFS ne otiyo gi nyasi no mar choko remo kowuok kuom jopiny. Apisa mochung' ne chenro mag thieth sub county ma Homa Bay Laktar Ben Otieno wacho ni kaka yor kedo gi nok mar remo gisebedo ka gichoko remo e skunde kod kuonde tiegruok mamoko. Kata kamano pod ok nyal konyogi e chopo kwan remo. Kato nya bedo ni wuon kigolo remo dendi medo bedo gi maisha maber nikech kaka ng'ama dichuo ne gigol remo dweche adek to ng'ama nyako ne gol remo dweche 4 to sami golo remo dendi puonjore loso remo manyien. Up until now we haven't reached the goal that we want to reach because in a year Homa Bay itself needs about 11,400 blood pints, but we are managing to get only 56% of that amount. So we still have a long way to go. That's why we are holding hands with the Ministry of Health to make sure that blood is available in Homa Bay. We are at 11,400 pints of blood in a year, but we are not able to meet that. Currently, we make around 6,400 and something. So, mondo wabed gi romo moro e blood bank mondo wami jatuo mondo kaka dware to nikoro